Jotend the wedhe county ma Homa Bay owinjore mar chako chenro mar kedo gi Kiluwa maricho ma jolupo moko sani otuch tiyo godo e dho wedhe mantiere county no, kendo osekelo dok piny mar rech e nam Lolwe. Tiyo kod gige lupo machiko kopuodhe dho wedhe makono bende osekelo lweny e kind jolupo e nam Lolwe no. Gino makoro omiyo jokombe mag dho wedhe go oyiere matiyo kanyakla mar golo oko gige lupo go, kaka Ali Abich leronwa koya e county ma Homa Bay. Ka okalo e romo magalamoro mane oluongi gi jotend dho wedhe e kaunti ma Homa Bay, kendo noyware kod jokombe te mag dho wedhe 137 e kaunti no. Winjruok ne oketi mar medo rido lwenj kedo kod gige lupo machiko kopuodho ma osebedo ka onyayo e dho wedhe mopogore e kaunti no. Jotelo mag dho wedhe go koro winjore mar neno ni gigolo oko gige lupo maricho ma jowetegi moko osebedo ka tiyogo, ka bende gibiro tiyo machiegni gi apisas mag arita kwe kaachiel kod bad migawo mar lupo e pacho ka. Wadonje wach mar rito nam ka waketo kenge 4 madongo. Kang' mokwongo wagombo ni mondo warit nam kowuok kod jolupo e beach level, miwuoyo gi ng'ato tirwako wach wiye maber, to chwewa e Kiluwa marach to dhi e Kiluwa maber, mondo nam odong' ne Kiluwa maber. Alwa ni mondo akita yanga ni nam okolor, nam oyaw, to gima watemo timo en ni kik watieke sani. Wane kaka olup kod Kiluwa mabeyo mamiyo nam ni nyalo yude kawuono gi kiny to kod orucha. Kiluwa maricho ma jolupo osebedo ka tiyo gi nam Lolwe bende osebedo ka jimbo lweny mapek e kind jolupo giwegi, kendo kata mana kwan rech be sani koro ywak nitie ni odok piny e nam Lolwe, gino makoro miyo thoth jolupo kalo kiewo ka gidhi lupo e pinje mag libamba. Okelo tuomruok kata dondruok, kech joma luwo Kiluwa marach tuomo gige jogo ma luwo Kiluwa maber. Namba 2, oduoko yuto marwa piny, kech iyudo ka rech monego bed ni nengo ne ber ochoke kapod otindo. Eka namba 3, Kiluwa marach no achiel no bende oduoko yuto mar nam rumo. Wabedo machiegni mar ng'iyo ni nam en ye ngimawa makiny. Wadwaro ni mondo obedo kang' mwakawo motegno mar tieko gik maricho matieko rech e nam. Sani lupo odok piny nikech rech odok matin. Wadwa ni mondo mi wakaw thuolo kuom muda matin kende, jowa odok pachgi chien, gol gik maricho e nam mondo rech obedie nam, maka jalupo dhi e nam to nyalo yudo gimoro modok kode e ot, to kendo sirkal marwa bende yudo pesa modongore go kien. E kinde romo makamano, jotend dho wedhe go eko ne okwayo governors mawuok e alwora mar nam Lolwe mondo oyolose kod piny owacho mamalo mar tieko sand ma jolupo osebedo ka yudo ka owuok e lwet obila mawuok e pinje mag libamba. Nyocha ni waneno ka yiedhi omaka 20 kendo gikawo pesa mang'eny sana kuom jowa ka gi release yiedhi go. Maga achiel kuom gik mawacho. Ka sirkal mamalo pod yware, to wadwaro ni governors wagi mondo mi obed kanyakla e nam Lolwe, mondo wa create platform manyalo miyo wago mbaka gi jowa man kocha, mondo lal madhi mbele weche ma conflicts gi odhi ka gima rumo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.